ewi gima dine kel tho jagono. Wadhi kaunti ma Siaya kama waidun jodak e chula ma Wichlum e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya ne obedo gi buok maduong' mokalo bang' ka miyo moro ne onyuolo nyathi ma wuoyi kaito bang'e ochako iko nyathino kangima. Miyono ma nyinge Rose Otieno wachore ni ne onyuola e kar puko yugi mantiere tok chiro ma Wichlum motelo ne dhi gi nyathine ode kama odake ma bende wachore ni oduogo oiko nyathino kangima. George Amolo miyo waler mathoth wachni kauke kaunti ma Siaya. Kapok ne oluong mine wetene mondo miyono ma nyinge Rose Otieno ma en ja ohanda lot e chiro ma Wichlum wachore ni ka muoch nyochako kayo to nyodhi kama ipuko e yugi e tok chiro kuno ma ema noyude ka ohingore kapok ne oluong mine wetene mondo mine okonye kaka ilero gi Mama Teresia Akinyi. An kan waringo wadhi to ayude ka osenyuolo nyathini piny to kona ni dani konya mayuyo agolo long kuome noketo gi e chonge to kona ni biero pod omoko gol na bier takone ni agolo long kuome kasegolo to akone ni go chongi kosego chonge takone ni koro goaga chongi mondo biero wuogi to biero wuok sano kosewuok ni Nyasaye okonya erokamano takone ni nyathi ing'ado pende nyathi e pod yweyo. Dani Teresia medo ni bang' konye to ne gimiye nyathineno kangima kata kobedo ni Rose owuon to ne oramo ni nyathineno en noneno ni osetho. Koro watudo pende nyathi akone ni an gi lweta nono kaluwore gi ngima masani ok anyal mulo nyathi gi lweta nono. Ka usi e tudgo pende nyathi otwe pende nyathi kosetweyo to ng'ado koseng'ado taloko wi nyathi kama nyathi aneno ka ng'amo dhoge takone ni nyathini ni pod ngima miya leso no mondo aum go nyathi mondo idhigo to duoka ni madhe weri gi gino setho nyathino osetho akonto osetho to mapod ogiedho nyaka tiendeni. Owacho ni nodagi kata mana ting'o nyathineno e yo makare nimar en nosoye mana e gunia kaeto wuok kode kodhi kamodakie. Koseng'ada biero ni ita neno ka nyathi oting'o tiende kama to koni ma osetho apono nyako boke mondo ginego nyathi kech leso dagi ni ok nyal ting'o nyathi okoni nyathi okete gunia oketo koseketo kako keto nyathi e gunia to kete i besen to ka misikege mamoko maneni kanyo oluowe to chako wuotho dhi odhi gi nyathineno koting'e wiye i besen kanyo i gunia soye gunia to kete i besen. Kata kamano gima ne oduogo mako dhogi en ni ne gifwenyo ni kara kaka ne owuokno to dhi oiko mana nyathino mane pod ngima ka Rose owuon yango ni ne oiko nyathineno kende owuon. Nyinga Rose Otieno to ne agamo remo to nokang'eyo koro napo mana ka gini nyathineno owuok koro natema kaka dhano Nyasaye nobedo jakora maloyo mowuok maber bas kano kana setieko koro nakawa taika kenda koro akunya bur kenda kanyo aike. En wach manoweyo kadho ji omoko ka nyaka sani tend loch nanga e gwenge mag South Sakwa location dhi nyime gi timo nonro e wachno. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.